ing mar rito ngima nyaka ywagne to kotimo maber nyaka pamne. Koro sani e gik matimore gi nikech ji luoro medo kata bed ni samoro gigo ok nyal chopo 2027 to gi sani to luoro ni kuom jopiny. Yes, ni weche nyalo ok nyal bedo mayot ahinya ne jopiny. Ahinya to weche magari. Ero kamano winjo. Yes. Wa bonga kao thuolo mar gomos e wach biashara. Ana ge biashara mukelo loko. All right. Werigo kabisa. Yes. Kawacho. Werigo kabisa. Winjo wachno. Yes. To kawe Werigo kabisa. Okawe kendo dawdo buka wacho. Owe gi mokelo aka. Owe gi mokelo. To mi wacho ni ana gine. Owe gi mokelo aka. Magario aye yeno keo somo so wacho no somo lakini wacho ni ka 32% support president to koro 68 gine mani luongo go wagunda ni vudu mathematics nikech nitie nomi ng'ama chielo 12%, ng'ama chielo nomi 12%, ne nigi kanyo no kali somo machielo bende nekia koro wawae Kipipiri wadonjo Kalau koro en same geographical mage madongo dhanio makon oyo sama jopiny waloso ka joma dongo koro kwago bruaha ka anyway sirikal ma is in charge. That is their responsibility. All right. Maka gemoro de maraj nyaka piny ni maraj. Okay. Tage moro de maraj nyaka piny to kae timo na. All right. Winjo wachno. Gima nitie en ok wadhi bedo ni wanyalo loso. All right. Yeah. Wakili nikech duondi odwa bedo gi ng'ikruok matin. Yes. Sama pod kaka igere no. Adwa ni igere kamano. Yes. Penjo manitiere ka. Yes. Gigi gin gik matimore. Luoro ni inyalo tieke nang'o. Penjo maduong' kani, does it mean ni ng'ato nyaka kaw responsibility? En ja siasa. Mano bende kela bende biro penjo Eric. Kowacho ni gini chal ka gima jo siasa manie sirikal nigi magi to maonge sirikal nigi magi. Sama nyo wang'iyo gima otimore ol Kalau Nyahururu. Yes. Giko dira manyo kalo ni. Yes. Joma nyo olaore. Yes. Ma Eric nochiwo ranyisi ni jarit mar governor ma Murang'a Irungu Kang'ata nyo hinyruok oyudo. Yes. Maka ok gin joma sero sirikal. Gin joma ne oko mar sirikal giduto. Ere kaka idwa los ma ok koponi kanti kama sirikal ne gi lwedo to siem sirikal ne timo gima rach. Kama gionge gi lwedo wacho ni nikech rit mar japiny ni e lweti nyaka utim magi. Is it a government opposition thing or en gima a politically instigated chaos makoro bet ma politicians kendgi jo siasa manyaka bed piny mawinjore ni Weda kikibigi jogi ambe kaka bati kata Eric okabibiro ge joga mondo kwe obedie. Ang'o matimore ka wakili kanon? Koro yikori awachini. Wach gi. Ide no police jotelo gi. Iyito gi police achiel ariyo makata ka giromo gi gang japar to oginyal. Gang ng'a? Gang listen. Nene nitie kaka igina. Nitie gangs. Yes. Mag political leaders. The leaders themselves, including Minenogo, onge ya siasa Kenya ka, maonge gi his own security team. Inyalo luongo gi his own goons. Ma is a fact ma we need to accept. Magi mone wenu awinjore mokwongo. To kamano ni jo opposition to koro bet na koni ni chieng' Jumapil, Mheshimiwa Orengo no biro gi lange. Kiwe police lange gintie. The other team bende lange yobiro. Police bende nitie. In fact, ne police nitie emomiyo ne bloodbath okotimore. En mane nitie theory moro midwa keti ne nenore ni nitie goons gi police gin kamoro achiel to koro opposition ne koch mane mawacho ni wrong king'iyo historically king'iyo factually. Every politician omi police moro achiel kata ariyo wuotho gi bunde. Police ni boko yene chwada ji bonde lisasa we aye. Mate ka jomoko donjo gi luwo. To gidimo manyo diemre. Iwinjo wachno. Ok kata ni goons gi ni nyaka gibed criminals. Yes. Ena samoro kada in kiwuok tikono wadu wete gi moko mag wago gi line ondiek. In. Ko wadhi mielo thum kangane.
Gikowi makanga to tugo kodi to getoro ndani. Ok wanyal solve this thing ka ok one realistic and straight. Ayeni my brother Ukeo has every constitutional right, but he has no right to his own facts. Ukelo his own set of facts. Tokoni magi the truth avana. Facts are basic and straight. Kenya waka nitie organized teams milongo ne gangs. They have been there over the years. Kendo gibedo replaced. Nitie joma retire. Nitie ang'eyo kata goons machon, gangs machon matindo retire. Iluongo ni generals. Nitie joma tindo madonjo. They are there. Kisumu ting'eyo. So mondo wa tackle this problem. Yes. And nyaka be tackled by all the leaders together. 2007, 2008, kakoro jidiemore nyodiemre Kenya ka. Okni anano biro ka manano kelukue. No. Mheshimiwa Raila himself, emano wa na pana, kakoro remo chwer mang'eny kama. To stop. Aye ng'ado my ambition ka pogu sirkal no ka kupoge obero rach sawa odhi uru. Emano kelukue, okni no kelukue na nano biro ka. The leadership nyalo kwiri na pana. Wane seme kuchunti leaders jogore. Ana wuona ko ira unge na jadolo number 1, number 2, kiki chwe rembe jadala umoro na wach siasa. So the leadership nyaka bed very strongly. Yes. Mwacho ni watimuru kama kick wakel lwen kick wachwe remo. Mano bullet number 1 kendo maduong kabisa ko drogi lessons mwango 207 28. Mara reo nyaka wa support the police very strongly. Kawane mwakedo kodgi to tin be gitin nyacha kawan go keyo ka Orlando kaka police tin e Kenya. Orlando mwakia gina didi. Sani to koro wawacho ni gigore kipiripiri gigore kure gigore kure. Gin bende nyaka wa sirgi. Mara dik serikal nyaka bedi diri. Maka wadiemore go keyo to gine dirwa ka. Wadhi court police be gona pana okobi yenu timango. Koro mage ko bedo together to wabiro bedo kikui. To ne jomoko ko biro ka to ng'e manani ni o kiangawa kiamoro ko manyecho temo kianga mano is a wrong approach. Mabiro medo jibiro ma medo diemore. Serikal obedo diere kin ng'age nga. There are factions. Because in factions go gina. Sa manyere mo orengo geri Kisumu. Don't ntie jo orengo jo opposition to call just serikal. It has been part of Kenya over the years. Okay. Koso koril ipenjo kanga manyo America koso Uganda. Kenya ka wase bedo ge joma nie sirkal ge joma ni oko. Tok gin ga joma obet gi kue. All right. So kipenjo kamano be awuoro ni. Wakili gimomi apenji kamano en ni kiwacho nitiere joma nie sirkal gi joma ni oko. Yes. To joma nie sirkal niso ni joma nie sirkal ne niso ni sirkal can decide to stop joma nie korego mondo kik jogi mondo joma ka uhiro to yud ka onge ng'ama ginyalo yi godo. Mane gima natemo penjo. Ingene ya kise biro gi mind boronde ya nitie goons mag sirkal. Then konyi tek, yini makuru konyi tek. To kise ki understand over the years history of this country, the political violence in this country, understand kako biro. So you can just be able to see it. Tiko ni maboro dojo bane script kaka machon. All right. To ke ne sirkal ne kianga mando poti biro na diemore. And there will be no solution. All right. George.